Kweth jodolo mawuok e kaunti ma Homa Bay koro dwa ni josiasa obed joma obidhore kendo nya siasa mar kwe ka githegore gi tim mar tiyo gi rowere e yo marach mar kelo koko e rombe mag siasa motelo ne yiero mar higa manyien. Ka giloso kagan e kar chung' od bura ma Rangwe e kinde nyasi mar iko mar jadolo Damianus Okuku, gikoni kit siasa mar tulo ma osebed ka ineno e gwenge mopogore ka ok thir, ka ok othir gi sani nyalo biro rwako Kenya e bugo. Gikone josiasa mondo kar tiyo marach gi rawera kata gi rowere mar kelo koko kata rocho kwe rombe mag galamoro to onego gimany negi tije manyalo konyogi mondo gibed gi mwandu ei lwetgi. Ne jowa matindo kuonde duto ma untie, damed jiwou mondo unyag kwe. E kinde te wasebedo ka wawacho wach mar kwe okang' maduong' mondo omi kinde ka kinde kama wantiere kata kama untie kaka joma tindo mondo unyag kwe. Kendo kata ka udhi e kuonde moriwo ji kon gi koni kata e rombe ma, mag siasa, ubed ka uikoru nyayo weche mag kwe. E ndalo ma ka wanyayo kwe to wanyalo dak e alwora maber. Sama wantie joma tindo koro dwa hero koko kendo gidwa wuotho awuotha ka ok ging'eyo ni tang'o kendo samoro jomoko tiyo kodgi e yo marach. An dawach ni Nyasaye mad par joma kamago mondo wadong' ka wang'eyo ni mondo wadag e pinyni gi kwe nyaka wan be wadwar kwe. An bende gima dakwa maduong' ahinya en kwe, nikech ka wabedo kod kwe e piny thurwa ka, to kata bed ni weche tek machal nade, to ka kwe nitie to wan kod yot mar riwruok kanyakla kaeto watimo gima ber mamiyo owadwa moro kata nyaminwa moro kata nyathiwa moro nyalo yudo okang' monyalo goyo e pek ma enie. Jomitiyogo kaka goons joma tindo mondo sirikal bende odonjre gi goons go. Nyithindwa matindo maketho ngimagi kapod tindo nikech goons, da waher mondo mondo wapuonjre kodgi kaka kata wan jonyuol mondo giwe we ti kodgi mondo gi ng'ato ng'ato ong'i ngimane makiny.